piny direct. Yes. Ero mana ahinya Buka, into paro mano madichwal kotenore kod ywak mano mar MCA e pacho kae. Mokwongo shida mwaneno maduong' mar devolution ka pesa owuok bodhi e county assembly. Mokwongo constitution opogo tij. En ani koro sirikal maduong' mamalo no maker dwaro nodonji e weche mag coalition. Ma e weche mag pogo pesa onego bed ni time gi parliament. Matimo budgeting mar pesa madhi ne boas. Ang'o momiyo parliament ok tim budgeting makare mondo pesa dhi mwalo e county kucha? Nikech sa asaya midwaro los chike e parliament kadi be ni an member of parliament mar game kacha to ker gwelowa state house kucha. Emomiyo jo MCA gi wacho ni kata dibedi ni waywak ne jo parliament ni mondo gitim budget mondo pesa binwa. Wan wadwaro ni mondo Ruto mondo bie mowuogo. Nikech samiloso chike parliament kacha to Ruto gwelo jo chiemo gi state house kae. Ka gise chiemo to giloso mana chike kaka Ruto dwaro. Koro wamiyo jo MCA gi be koro wacho ni to yawa jo dalawa okang' nwabedi ni parliament is a problem to kwanyal wuoyo gi MPs mondo los ang'ono mano. Mar ariyo en ni kirango weche mag tiyo gi pesa e county assembly madala wanyalo bedo ni MCS be gombo tiyo ne jopiny, lakini chandruok ma MCS nitie bende wacho ni en chandruok mar siasa e pinywa mar Kenya kae. Nikech koro boas ni kodhi dala, boas dwa nogonji, boas dwa chulo pes liel, boas dwa chulo pesa rus, boas dwa chulo pesa hospital. Nikech e sirikal mamalo services monego ted ne jopiny ok ti. Ji ok chiem maber, ji tuore, ji ok dhi e skul. Ng'ama gineno mane giyiero en boas e kor gwenge mar dalago. Koro onego bed ni jopiny bende wapuonji ni kata boas nitie dala kanyo, kethruok maduong' mar siasa en malo state house kae. Ka gikwale malo ka ok onyal chopo ne jopiny. Koro e weche mag tero ywak ne President Ruto en ni constitution mar 2010 nitie jok moramo nok dwa ni constitution otii. Emomiyo ineno gikelo oyuma moko mag NADCO, moro ka ne gikelo BBI, nikech jomoko moko ariyo adek dwa pogo mwandu mag Kenya kae. Wan ler mane walero ne jopiny ni ka MCAs oriwore kamoro achiel to ging'e ni teko mar siasa onge malo. Teko mar siasa ni rang'ono jopiny. Kata kawuono donge wasomo e news kaka governor Mameru nogole gi jomagi, nogole gi MCAs. Ka koro governor ema dwaro ni boas odhi ogone chonge piny to boas to dwa tiyo ne jopiny. Okoro boas boriwre gi jo MCA go bo penje governor to in tidwaro nang'o? Ma wan odwaro nwa tine jopiny to in ok timo nade? Ok ikel nwa ng'ono pesa e yo makare. Jo MP bende kwa dhi owacho ni MP onego bed ni ema loso no budget kucha. Koro kae pesa biro e game kae, obiro pesa di. Koro jopiny ema chiwo to jopiny be ema kawo. Koro wakwayo kaka duol mar chama mar CPMK ni wadhiri jopiny mondo wawuo gi jopiny. Kwasewuoyo gi jopiny, Ruto noselwar chon makata ka ne giluong kanyo be chikgi Ruto chiko kawuono to ok tim. Kata gigo koko bowuo gi state house bobi. Boas en ratiro mane ma idwaro yudo ka Ruto ma ang'o mosechike penje ka moko chiwo. Ini pare ka ng'awacho no bro chuli. Koro wan wacho ni siasa mantie piny ka okethore malo kucha. Jopiny ma Kenya riwore e bwo piny kae. Mondo kwaseriwore kamoro achiel wamany pesa kowuok malo e yor ratiro mar devolution mondo wahol leaders. Tachiel kuom ywak ma bende jochelo osebedo ka chwalo